Duol mochung'ne jochiw thieth mago molony e weche mago mag yedhe mong'ere kaka Pharmaceutical Society of Kenya okwayo od bura mondo mi kik tamre kadho paro mano mar komiti mano mar thieth kod weche mago mag ohala e golo oko pend chike ariyo mano mang'iyo kit yedhe ma oting'o kata ma itiyo godo e pacho kae kod gayo yedhe mawuok e pinje maoko. Riwruogno koni pend chikegi poni owe dhi miyo nengo mano mag yedhe idho kendo thieth dhi bedo matek ne jopiny. Bende gikoni ochopo kinde makoro nyaka to mi kembe ma Kenya teko mar loso yedhegi. Judith Omondi kod mathoth. Koro ikwano seche kendo jokanyo mar riwruok mar Pharmaceutical Society of Kenya chunygi go kibikibi ka girito neno poni dwaro gi bichop kare kod od bura odiochieng' makiny. Duolni dwaro mondo mi od bura okal lokruoge manyicha komiti mar thieth kod mar ohala e od bura oketo e chike mag sipa mong'ere kaka Comprehensive Economic Partnership Agreement. Parliament and the government secured important health reservations, that was last week, on 2 sections of the SIPA agreement. This section, if a reservation was not put, it would have weakened Kenya's power to regulate medicines. It could have prevented the Pharmacy and Poisons Board from carrying out essential safety checks on importation of medicines as they enter the market. Elokruogegi, komiti gi ne ogolo pend chike ariyo moting'o mane nyalo kelo pek ne Kenya ng'iyo yedhe ma itiyogo e pachoka, mano non-tariff measures, kaachiel gi mar kelo yedhe e pachoka mong'ere kaka data exclusivity and patent linking, maliekore ni dhi medo nengo mar thieth e pachoka, ahinya to ne thieth mag tuoche kaka kansa, ayaki, nyarogno e kind mamoko. Ka koro gilombo od bura mondo par jotuo ma odaki e ngima mapiny e paro magisebedogo e chikegi kapok gikalogi. NCDs account for at least 42% of all the deaths in Kenya. We're here to support this movement by the Pharmaceutical Society of Kenya to ensure that these reservations are maintained, to ensure that our communities, our people are able to access treatment and care at a cost that they can afford. However, we have noted that there is an attempt to push for these protections to be reversed in Parliament. And our position is that we are cautioning strongly against reversing these reservations. This is because this would cause an increase in the cost of essential medicines. Golo pend chike ariyogi bende gikoni dhi miyo kembe ma Kenya teko mar loso yedhe gino ma chike go ne okomiyo teko. Jakom mar riwruogni koni nyaka sani atamalo mar gige thieth ma igolo oko gin 70 gino ma owinjo loki. In Kenya we do 70% imports and 30% locally manufactured. And from a supply security and even a country security perspective of the Kenyan people, we need to move that margin to 50% at least in the next few years and hopefully reverse it to 70-30 locally manufactured. So this agreement is going to inhibit that progress. In that now if our local manufacturers cannot manufacture or they cannot register a product, it means that they cannot manufacture it, because why will you be manufacturing it? For who? Judith Omondi, Ramogi TV.